duond weche maomiyo pek. Mike Sonko koro dok e doho maduong' mogik mar Supreme kodwa ni rangi buche kendo mondo miye thuolo mar laro kom gavana ma Mombasa. Obila nono monj manyo monjgo nyamburko mar MCA ma South Game e kaunti ma Siaya kendo ma owang' gi ji ma ok ong'e. Dwe mar adek nyaka sani councillors pod ni piny. Councillors machon to kaka nobol gi ka pany kech. Pany ng'eni diere ma kech nitie piny. En kata tie dero kama ni nenega minyalo yokie bel onge. Kansinde machon ma Nyanza ogolo ywak ni chudo mag-gi magaeri pod okwamo. Nyakoro Ramogi kaka pile inyalo tudri koda achiel kachiel kokal namba mar 336 nono bende yuda achiel kachiel kokal Facebook page marwa mar Ramogi TV. Abedo gi thuolo mar somo moko kuom pache weche manyien mobel kwa keloni gi lak seche gi nyinga Ochieng Emmanuel. Ka wachako duol mochung' ne yiero kod keo IEBC koro mayo jalar kom mar gavana ma Mombasa Mike Sonko boke mane opuodhe kaka jachung' e laro komno. IEBC wacho ni bedo ni doma malo koro seng'ado ni Sonko ne ogole apise yo mowinjore koro nyiso ni ok onyal yiene chung' e kom moro amora mar siasa e pachoka. Jatend IEBC e kaunti ma Mombasa Swala Ibrahim Yusuf koro sendiko ne Sonko makma ka oyango ne ni pen chike mathurka ok bi yiene mondo lar komno kaluwore kod bura mane ong'ade doma malo mogik. Sonko ne do fuong'ruok tarik 13 dwe ni bang' doho maduong' yango nikech pod en kod bura ma omake doho maduong' mogik ewi kaka ne ogole apisi ka gavana ma Nairobi pod ne onyalo donjo e ng'wech malaro kom gavana ma Mombasa ndalo 2 bang'e. Chieng' tarik 15 doho maduong' mogik no ne ong'ado ni Sonko ne ogole apisi e yo mowinjore. Nyakwara Ramogi kotenre gi mano wabro tudre kanyo kod reporter marwa Joja Oko mantiere kadhoad nam chumbi mane kaunti ma Mombasa. Wabro tok kod achiel kachiel komiwa chenro motenore kod mano. Kata kamano wadhi nyime gi weche manyien kapod wantiere weche mag Sonko manen gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko chwalo kendo ng'ur e nyim doho maduong' mogik ma Supreme e pachoka. Kodwaro ni dono owinj kendo ywakne kendo lok pache e okang' maloro ne oko mar ng'we laro kom gavana ma Mombasa. Jomokalo doho mar Supreme nyocho podho ni okang' mar od bura ma Nairobi thicho oko Sonko kaka gavana ne otim e yor chik. Makoro nyiso ni Sonko onge kod nyalo mar dhi laro kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Kodhi nyimo dhi e kaunti ma Siaya obile sub kaunti ma Game mantie Siaya timo nonro ewi monj moro ma kama nyamburko mar MCA ma South Game Ward Migosi Onyango Audi no wang' kod joma poko yangi otieno ma piny orugodo kawuono. Kalure kod komanda mar obile Game sub county Charles Chacha nyamburko no kido mar Toyota Probox no wang' kod jonjore mane omonjo od MCA no kar saa 7 mar otieno ma piny orugo kawuono. Chacha wacho ni onge ng'ata mohinyore kinde monj makamano. Kalure ni MCA no ne onge kar jot mare seche mane monj makamano timore. Audi mosebedo MCA ma South Game Ward chakre higa mag 2017 olaro komno kendo kod otiko maduong' bura ma United Democratic Movement UDM. Kapod wantiere kaunti ma Siaya, duond bura mar MDG bade kaunti ma Siaya kwayo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo donje wach magiwacho ni thiro chal ma duond buche moko mok gin ODM e gwenge mag Nyanza to giduto gin e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kagiloso kod jofwambo jalar kom seneta ma Siaya kod otiko mar MDG James Wamban owacho ni en ataro mar chike mar riwruok margi mondo neni kaka duond buche matindo kaka karor gidwaro ni jatend piny Uhuru Kenyatta
odonje wachno kaka jatend riwruogno. Wamban lieko ni wach Raila Odinga siro lwedo josiasa mag ODM kendo chwalo lutombulu suit 6 piece hinyo josiasa moko mantiere duond buche mamoko mantiere Azimio One Kenya mopogore kod ODM. Adwa kwayo oganda ma Siaya County kachiel go oganda maluo Nyanza ni wach mar 6 piece ni en wach manono, en wach ma onge korega tache kendo en wach ma oganda luo nyaka tamre kabisa. Kapok ng'ato biro kan wach ODM 6 piece wadwan gi siem nwago marasanga osotimo, wadwan gi siem nwago ma governor ma Homa Bay Awiti ma is 6 piece governor osochamo 10 years osotimo. En wich kuot mang'ongo ni Siaya County kasa ni onge industry ma ng'ato jasiaya kata nyathi jasiaya nyalo dhi ndike tich. There is no single industry. Ka luo Nyanza duto onge cash crop minyalo siemo, waonge ndara. Kata ndara madhi e dala senator ma Siaya James Orengo masani dwaro governor onge, en chuodho. Wadwa loko Siaya kendo wakwayo oganda Siaya ni sani nyaka ging'e ni jo Siaya japiny are the bosses. Gin ema gindiko ji tich. Koro nyaka gindik ji madhi tiyongi. Jatend Migago machon mar pi kod ler Sicily Kariuki odok dalagi e kaunti ma Nyandarua matimo kisera mar ombulu ne jalar kom 10 Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kod jalupne Martha Karua. Kariuki wacho ni Raila gi Martha nigi agenda maber mabiro kelo dongruok makare ne jopiny kojiwo jogo mapok oyango jal magibiro lutne ombulu mondo mi olutnegi ombulu. Kariuki noloso Kipipiri kod Ol Kalau kama yango ber mar yiero jotelo maketo mbele dwaro mag jopiny. Bende opoyo twak kod jolar kom 10 Kenya kod jolupgi Migago kod ute fwambo kowacho ni mano chiwo thuolo makare ne jochung' lero manifesto maggi. I am not shy to recognize and take note that with Honorable Martha Karua as the running mate to Honorable Raila Odinga, the interest of the community where I belong will be taken care of. And therefore I'm here urging those who are not decided yet to vote in the Azimio candidate. It is fair and reasonable the people who have not decided yet who they will be voting for to make up their mind by looking at facts, looking at the persons or the personalities, looking at their track records, looking at what they have done in the past, especially for those who have already been in leadership, but to also make good judgment in ensuring that they are going to vote in people who will take care of their interest in matters development, in matters agriculture, in matters in infrastructure. Kangado dhika dhoad na mchumbi josiasa ma Kilifi mantiere duond bura mar Pamoja African Alliance. Osingone jodak makono ni ibiro nyiew negi kongo kata mnazi kagiluto negi ombulu e yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Kotelne kod jalar kom governor ma Kilifi kod otiko mar Pa George Kithi gi jalose lo duond bura no Lucas Maitha e kampen mar gi Mtwapa sub county ma Kilifi South. Bende ginyiso jodak go ni gibiro manyo chiro mar kongo no oko mar county kaponi oyiergi. Wach makamano sir kod MCA masokoni ward Gilbert Peru kwacho ni ko yiergi duond bura mar Pa kotelni kod George Kithi ka governor gibiro chiwo arita makende ne johala mag Kongo kendo bila ok bisandogi. Ka MCA Mashimo Latewa Sami Ndago korka kore ojiwo jodak makono mondo joyier josiasa manie Pa kuke MCA MP jadbura ma Wakeini nyaka governor to lemo ma jatend piny gi yier jal magihero. Ili tarehe 9 mwezi wa 8 watu wapige kura. Mtawapatia pombe watu bure, lakini awe amepiga kura, ni sawa? Aonyeshe alama ya kupiga kura ndio apewe pombe, sawa sawa? Ili yote pombe yote itakuwa ya George Kithi, itakuwa ya nani? Kwa hivyo tarehe 9 na ile kufanyika nyinyi askari kutuwasumbua, lazima tumpatie George Kithi na Pa yote mapaa 5 wapate hizi kura. Wakipata hizi kura, George Kithi atapata nguvu kupambana na wale askari. Na hii ni agricultural products. Lazima mupitishe nyinyi wenyewe mswada wa kuifanya hii ni product marketable in the Republic of Kenya. Na muanze kusaidia hawa kwa kutafuta market nje ya Kilifi.
Ikiwa miraa inatafutiwa soko mpaka Kilifi, sisi tutatuma maofisa ambao watakuwa chini ya George Kiti wakatafute soko huko Meru ya mnazi pia. MCA ma East Wanga e kar ching'od bura ma Mumias East e county ma Kakamega Shaban Otengo yudo thieth e kar thieth ma St Mary's Mumias bang' kane omonje gi jok moko ma pod ok oyangore. Otengo wacho ni kweth moro mar rawere nomonje kane odhi dalane saa 3 mar otieno. Ka koro chich ni monj ma kamano tudore gi siasa kendo en achiel kuom yore mag jogo magilerogo tiyogo e rocho lek mare e yor siasa. Ma timore seche ma ji 5 masiro jod bura ma Malava Moses Malulu norakore gi kweth masiro Seth Panyako ma bende laro komno. Rakruok manoyo ka ji 2 nigi hinyruok. Kapisas mag tesend obila ma Kabras Paul Mwenda wacho ni nonro e wi monjgo pod dhi nyime. Wangu ambao nalijua kabisa alikuwa ameegeza barabara upande wa pili, kwa sababu gari linajulikana, number plate inajulikana, na vile vile katika wale watu ambao waliniita mheshimiwa tusaidie, tupe kitu ni vijana. Ni sauti mbili, ni sauti ambazo nazijua kwa sababu ni vijana ambao wanakaa katika eneo langu la Mwitoti, na vitisho vilianza huko nyuma. Lakini sikutarajia kama ni vitisho. Nilikuwa naelewa ni mambo kawaida ya siasa. Katika siasa bila shaka mara nyingi huwa na vitisho kutoka kwa wapinzani na wale ambao hawakupendi, lakini sikutarajia kwamba vitisho hivi vitafika kiwango cha kutaka kuondoa uhai wangu. He had sustained some injuries on the chest and the back, and he had some pain on the middle finger of the right hand and some puncture wound on the posterior part of the thigh. But there were some puncture marks on the posterior thigh. We think it's a sharp object, but this morning he did an x-ray, hiyo ni picha ya kifua, kuona kama kulikuwa na some other injuries. Tukapata alikuwa amevunjika part of the ribs. Wanasiasa, kama mnatafuta kura, mtafute kwa amani. Kila mtu anakimbia kivyake. Hakuna haja kutafuta mwenzako, mtege nyaro, mpige kwa barabara. Already watu polisi wako kwa ground na tutakuwa ndani na watajua. Ndio nimepea wale honyo, wale wametenda kitendo kama hiyo. Na hizi vitu tumechukulia kwa usito sababu already DCI anaendelea na uchunguzi. Anytime wenye walifanya hiyo vitendo watapelekwa mbele ya mahakama. Wadhi county masia josiasa masiro riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya county no Unyiso jalup jatend piny Kenya William Ruto mondo owe tim mar seyo jatend piny Uhuru Kenyatta kinde magimanyo mbulu kuom jopiny. Kotenle kod Senator Masia James Orengo kod jod bura ma Iyala Oburu Oginga. Jotelogo wacho ni Ruto nyaka koro we ba wach ne jatend piny Uhuru Kenyatta nikech chung' mare Masia Raila Amolo Odinga lwedo e laro kom jatend piny. Jotelo ariyogo ma bende jo Uganda jo Ugenya mondo go mbulu mane jo ODM ne yiero dwe mar 8 okoni Ruto sani piny osebago. Chakra of 2008. Ruto has said that he should be left with Raila alone, that he's going to deal with Raila. I want to tell Ruto, Raila is not going to deal with you. It is the voters that are going to deal with you. The voters are going to send Ruto home. Not Raila, it's the voters who are going to send you home. Already you are behaving as a bad loser. You are crying and you are so angry. Kenya does not want a president who is full of anger. We want a president who is going to serve the people of Kenya. Nyakora magajwangero kamano kuom medo kete e Ramogi TV. Antiere kod jogo mabende neno wagi lak sechegi kendo loso kodwa achiel ka achiel. Antiere gi antingat maluongore kae ni Smart K. Iwacho neno maber ka intiere kae ole Nairobi. Imor gi chenro mapile pile mikelonu mag Migago yudo weche manyien ka gitimore godiechieng' ok ni nyaka oriti nyaka otieno. Kamano Smart Ken neni kanye Facebook page marwa. Antiere ngat maluongo ni Joseph Otieno wacho ni
in bende neno makare wach miwacho kanyo anyal some yamo. Kuku George mathim licho inga Migori County iwacho ni tim ma Josia otimone ward rep aspirant no ok mora kata matin. Kura en gima biro to kalo ok en tho gi kuo. Erokamano BR Kuku George kaintiere thim licho inga Migori County. Ng'at monti milongo ni Engineer Frank KE erokamano wacho ni weche manyien tuchi moromo imor gi kaka chenro ma campaigns di nyime. Wacho ni rito kanyo twak mar jolup jotend piny mibiro bagi. Igeno Ramogi TV bokelo ni gachiel kachiel wan gadier ni Ramogi TV obedo wakelo ni chenro ma twak no achiel kachiel. Nyakoro mga juang kikidhi mabor. Pod wantiere gi mathoth ma waiko ni Tokyo matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like Mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV kaka na singo ni mobodoka achiel kachiel mondo watudre gi reporter mar wa Georgia oko e county ma Mombasa. Kata kamano kapo watudre kode wach momi watudre kode en ni duol mochung' ne yiero kod keo IEBC koro ma jalar kom governor ma Mombasa Mike Sonko boke mane opuodhe kaka jachung' e laro kom no. IEBC wacho ni bedo ni doma malo koro seng'ado ni Sonko ne ogole apise yo mowinjore. Koro nyiso ni okonyal yiene chung'e kom mora mar siasa e pachoka. Jatend IEBC e kaunti ma Mombasa Sola Ibrahim Yusuf koro sendiko ne Sonko koyangone ni pen chike mathurka ok bi yiene mondo lar komno kalore kod duond bura mane ong'ade doho mamalo mogikno. Sonko ne yudo fuong'o tarik 13 dweni bang' doho maduong' yango ni nikech pod en kod bura ma omake doho maduong' mogik ewi kaka ne ogole apis kaka gavana ma Nairobi pod no nyalo donje ng'wech malaro kom gavana Mombasa. Ndala riyo bang'e chieng' tarik 15 doho maduong' mogik ne ong'ado ni Sonko ne ogole apise yo mowinjore. Kotenore gi mano tudre achiel kachiel kod reporter mar wa George Ako. George, erokamano kuom yudo thuolo kendo riwri kodwa e chenro mar Migago. Yangona ni to makoro Sonko IEBC oseluongo Sonko kendo yangone mago motenore ni koro gimayo bok manomieno. Wachomo kanye kwa gi kata ng'uma timre e county no.
ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono abira go tach dala mar Kisumu ndogo mano mantiere e od bura manyali mondo mi owinje ni to koro wach Sonko ni dhi nade. Wang'eyo ni e kaunti ma Mombasa paro mopogore opogore nonyuolore to chutho bang' doho ma Mombasa chiko duol mar IEBC mondo mi omiyo oboke ni mano neno ka oganda nowuok kendo ne nigi mor kaluwore gi wach Sonko kane duol mar IEBC oyiene ni obiro chung kaka jalar kom gavana Mombasa. Weche gi nochako lokore ng'wech kendo nwaneno ka koro Supreme nodhi ogolo bura machielo ka koro sani wawinjo ka koro duol mar IEBC owito kuchande oboke mano mi Sonko koro tiende ni oonge elng'we laro kom gavana e kaunti ma Mombasa. Antiere e gweng' ma Kisumu ndogo ka yadwa na winja ni pa jodak kaendi to gin gi wach ang'o kaluwore gi koro weche madhi nyime e wach Sonko laro kom gavana ma kaunti ma Mombasa ma koro sani en ayanga ni koro IEBC ogolo nyinge oko koro ok en achiel kuom jogo mabiro laro kom gavana e kaunti ma Mombasa. Machiegni ahinya ayudo ng'at achiel kae chakna chaka gi nyingi tinyisa ni wach Sonko ni in kaka jadak ma Kisumu ndogo kae in winje nade? Okay, gi nyinga iluonga ne Evans Odinga, ajadak maweni ward jahera mar Sonko. Wan kaka jo Azimio ne watarajia ni mondo ng'wech odhi maber. Ne wadwaro ni mondo Sonko obedie debe, to kalure gi gima notokea ni koro gini dhi miyo voter turnout mar baba dhi bedo piny. Nikech watarajia ni koro johera mag Sonko ka bende okel kura gi mondo obi ogoch ne baba mondo mi turnout obed malo. To ka koro sani johera mag Sonko bende neno ka en haki mondo omi olor ne oko, koro ginyalo weyo kelo voter apathy ma jomoko ok nyal wuok mondo dhi ogoch ne rais. Koro wakwayo ni mondo mi obed, kech chikwa bende katiba marwa sani pod ok olero maber ni ng'ama olorne kwa muda marom nadi. Koro ok wabi ng'eyo ne gima biro affect nyaka aspirants moko onego bed ni specify muda ma aspirant ko bedo impeached to ichunge godo kata ka en after 5 years eko nyalo biro, lakini koweye kama to kelo chik matek kata ne jotelo moko go. Koro wakwayo mondo Sonko do mi haki mare mondo gini kik chak kel shida machielo, nikech wan gi jotelo mamoko ma bende dhi chung to gini biro hinyo nyaka governors mamoko, nikech MCAs koro biro keto gi tesre kata ka bed ni gionge kosa mora mora to gibiro bedo ni gidwaro ni gi impeach governor, nikech ging'eyo ni chik cha pod ok fafanua maber gima timre e kitatiba marwa ma Kenya. Koro wakwayo ni haki otendeka, viongozi magwa baba Rais Uhuru Kenyatta girang wach Sonko mondo giduogi los Mombasa obed kanyakla. Mane mwakwayo. Waida pa jadak machielo. Wang'eyo ni sani Sonko koni obro dhi bede Supreme mondo mi otim review kata mi nona ne wach bura mano ng'ade ma koro ne wacho ni koro nosiro wach impeachment mare. In kaka jadak ma Mombasa in wacho ni neno nade? An iluonga ni Lario Ogenga, adak Mombasa Kisumu ndogo. An pacha kaka nawacho kaka an mfuasi mar Sonko. An nawacho ni Sonko Martha Koome nokotimo maber kuom wito bura mar Sonko. Nikech kata barua mano ndik ni Sonko no ondik ni judges mabo bedo judges mabo yalo case mar Sonko gin judges auchiel. Koro kumani Martha Koome ojitokelezea mo chako bedo kanyo mo gino wach Sonko piyo ma gol wach Sonko piyo gine mo gine Sonko an naneno ka wachno nok berna. Koro afadhali Sonko an mfuasi mare Sonko nyaka chung Mombasa kae ka gavana. To ko chung tabo gone kura. Nyisa ne okang' ma koro sani waneno ka Sonko temo kono dwa dhi tim review, iwacho ni odwaro manyo yore mamoko mondo mi obede debe. Ina kia ni neno wach nade? Ineno ni kinde oromo mondo mi koro odong' oyue kosi neno ipodo odhi mbele gi struggle mar dwaro bedo ja gavana kaunti ma Mombasa. An kuom neno mara gi nyinga iluonga ni Luka Rianda. Ajago kura ma Kongowea ward Methodist polling station. To kaka mfuasi mar Sonko ne owang'o iya gi supporters mamoko mag Sonko, nikech court koro tero wa kone gi kocha. Ka Sonko wang'eyo ni kaka ojatich mar piny, Sonko pigania maslahi mar ng'ama ni piny kadhi malo. Koro jo court make a decision mo konywa kaka wan jo piny. To wan wadwaro ni mondo Sonko odhi mbele gi tich matek ma IEBC oyiene Sonko mondo chung, nikech Sonko ong'eyo gimomiyo nobiro Mombasa mondo pigania maslahi marwa.
kaka wa supporters mage kendo kaka jodak ma Mombasa kaka wabara. Nikech Sonko no ochung' gi maslahi magwa kaka wabara, nikech wang'eyo ni governors mamoko mudongo gin ging'iyo mana ngosi gi, to Sonko to chung' kodwa kaka ngosi nyeusi kama waliokuja. Nashukuru. Kama ne jaduong' ina kina ng'oma diher wachni waneno ka koro An gi nyinga iluonga ni Joseph Kokumu, ajalego nyajuok. To ago kura si wala ng'ombe. Wach Sonko ken gimo maber nikech Kenya ka, especially Mombasa ka, a common man onge chake kata didi kata dichiel. Gini no chako gi wach moro mar Shabal. Mang'ama ne timo wach Shabal ne en ng'ata achiel. Ni wang'eyo gino maber ahinya. Kotieko gi Shabal odhi kuma witi, ko kuma witi obiro ir Sonko. Matiene na a common man ng'ama dwa konya common man onge kata di. Nyono waneno ka Sonko nyokawa chingi dala kucha chande bo biro thiedho kae. Kose miriambo. Koro joma ni kagi no neno ka koro Sonko bro konyo common man ma Mombasa kae. Imomi ineno koro gikelo wigi ni koro mondo Sonko mondo orie mondo common man udong mana kaka okura kae. Omiyo gima ila na okwanyaliye. Koro kose otamu wach mano Sonko kinyal chung. Sonko mondo ogwoko mondo odhi okonya witi kabolo koro mondo wadonj kae. Kech koro diel kadiel dhi chiemo githon. Ero kama na nyawa yude ng'ato mugi nyisa ni ito wach Sonko waneno ka doho sani okone pod odwa dhi mbele gi kedo mondo mi obed jatend governor e kaunti ma Mombasa. Ni kilo dhiambo bangu to ago kura Kongowe police station kanyo. Koro ng'at mane do ng'ado go nying Sonko no oko winjo Sonko kende mane gigol oko. No winjo gigol nyaka Sakaja. Wacho wach Sonko, in wach Sonko nini nene nade nyaka sani waneno ka koro wach Sonko to winjo donje debe mondo koro otima ng'owa obede ballot paper mondo koro awang'ia ne ngufu gi ingechi sani ane news emo mineno kadinga biro ka awinjo ka Sonko tiyo gi dhok moro ni wapinsani mage manochungo sani koro mor ningechi otima ng'owa otame chung iwinjo koro an kaka bangu to gi jowa ma jo sosianigi wadwa ni mondo Sonko donje debe nigi Sonko en wuodwa koro kata odhi uso wa mbele kuno to uso lakini kura to wami kama na nyabangu wayudo ng'at mogik tikna gi wach ni ina ng'oma diher wach e wach wachu Sonko an koro ka kora nyalo wacho niya Bernard Otieno koro ka Sonko anyalo mana temo lero niya osegini osechandege minga makoro kata beta koro oweya nikech ng'en mo sana ng'en jogi be chal ka gimo luore ng'en ka jaksera masero mabero biro kuma intie gi nyako bed gi saka nikech ng'en samoro sero maro nyalo mayigo dhako kore momiyo samoro jogi otimenade oluore to koro kaka jogo osegine ni aneno beta mondo waweya mondo orit next election aonge gik mathoth kama nanya mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom jodak mantiere e Kisumu ndogo kama na Odbura Manyali ka gitemo wacho pachgi kaluwore gi wach Sonko kaka medo dhi ka wang'iyo maber ni odiochieng' ma kawuono ni koro duol mar IEBC owito kichande ayanga oboke manyicha gimiye kaka jalar kom governor e kaunti ma Mombasa. Wang'iyo ni Sonko bende okoni pod odwa dhi nyime gi kedo lweny ni mar neno ni pod obedo e kom governor kata e ng'welaro kom governor e kaunti ma Mombasa. Kowuok Mombasa, Kisumu ndogo ni Ramogi TV, nyinga George Aoko. Erokamano George Aoko kuom bende riwri kodwa kendo miyo twak machal kama okuok e kaunti ma Mombasa. Ma ogin moko kuom jogo magin joera mag Mike Mbuvi Sonko ma bende koro tam ni ok bilaro kom mar gavana e kaunti ma Mombasa gintiere kod paro mopogore. Kata kamano nyakwaro mga jo ang'eyo kanyo ni Sonko ochako mole doho maduong' mano ma Supreme Court mondo mi oranga ne telo machielo ng'eto manochiw modong' maduong' en koro mondo mi wang'in to doho bro chako golo dhogi ewi wachno e yo machal nade. Kapod wantiere weche mag laro gavana odhi e kaunti ma Homa Bay kod ndalo 21 to jo Kenya dhi e debe. Jolar kom gavana ma Homa Bay medo keto singo ma gibiro chopo pone giyudo loch. Gin ang'o ma jolar kom gavana ma Homa Bay lieko timo to bende gidhi chopo kare singo go. Jafambo marwa George Bati pedhe ayanga. Homa Bay County namba 43 gi kwan mar ji ma ok tinne milion 1,131,950 kaluwore kod duol mang'iyo kwan oganda e duoko margi mag 2019 kod lach mar lowo maromo kilomita 3,154.7 koriw. Homa Bay County ni kod nyadhi mar bedo gi mwandu mopogore
koting'o nam maduong' mar Lolwe, kuonde rito le mag bungu manyalo ywayo jolimbe, aore, gode to kod chula buora. Homa Bay County bende ni kod lowo mamiyo ma kotigodo makare to nyalo jiwo yuto mar jopiny kendo miyo oganda chiemo moromo. Kuom higni 10 mokalo, Homa Bay County osebedo e bwo telo mar Gavana Cyprian Awiti ma koro dong' mana gi kinde machuok to thuolo mare mar bedo apisi rumo. Gi kwan mag jogo ombulu mar 551 gi 71 mawuok e wards 40 e kuonde chung' ute bura duto 8 moting'o karachuonyo mani kod jogo ombulu 94,181, Kasipul gi jogo ombulu 67,513, Kabondo Kasipul 59,910, Rangwe gi jogo ombulu 58,886, Homa Bay Town gi jogo ombulu 58,335, Suba North gi ji 60,674, Suba South gi jogo ombulu 54,838 kod Ndhiwa mani kod kwan mamalo mag jogo ombulu magin 96,734. Ji adek osewuok oko ka gidwaro kom mani kod teku maduong'ie moloyo e kaunti ma Homa Bay. Kom gavana. Jochung' gi gin Gladys Wanga mar ODM, Dr. Evans Kidero mochung' maonge duond bura mora mora kod Mark Rabudi ma ochung' kod UDA ka piem mapek nenore e kind Gladys Wanga kod Evans Kidero. Bang'i yie ni adier nitiere me kaunti ma Homa Bay, jochung' ariyogo yango moko kuom chenro magin go ne jopiny. An gima duong' maneno kanyalo timo en kaka wanyalo ng'iyo ni nueng'o mane wanyalo nwang'o koa e lowo marwa mondo wagergo industries. Gimokwongo ma wadwa ni wadilgo en wach mar management mar county wa kaka luwore gi kaka pesa en mondo wadin bugni te mag mibadhi nikech ing'e ni wan gi pesa moromo lakini kokidil gi mibadhi jothuru wacho ni mae polo to ang'o bedo polo nade kok wadil gi mibadhi kata wa promise manang'o to ok wanyal bedo ok wanyal timo gigo. Mondo jo Homa Bay oyud thieth makare, jachung' kod otiko mar ODM Gladys Wanga lero ni obiro keto tekre eno ni yath obedo moromo e osiptende ma Homa Bay kaachiel kod gero kuonde thieth manyien bende. Weche mag thieth nyaka walosi kwa chako go osiptandwa mar referral hospital Homa Bay kae nyaka waket referral hospital ma en level 5 to en osiptal mar referral mar adieri tiende ni kidhi kanyo tinyalo yudo thieth te madwarore e osiptal kanyo. Machielo en weche mag remo e osiptal. Sani wan gi blood bank lakini remo onge. Osiptende wa mag sub county obed level 4 tiende ni kidhi inya yudo MRI, inya yudo CT scan, X-ray, inya yudo laboratory matiyo to yedhe te bi yudo kanti osiptal. Ka ng'ato tuo e chula mfangano kata remba kata ringiti onge ambulance manyalo kele mbita kanti emergency nyaka wang'i weche mag ambulance mag speedboat ambulance. Kidero to luwo ni kopogore gi yedhe en gi chenro mar kelo masinde mag thieth mondo mi okony jo Homa Bay kik bed ni lao thieth e counties malibamba. Osiptandwa ma Homa Bay ok ber. Nyaka wagere mondo bede kiwango mag osiptende manyien masani mantiere gi departments te, mantiere gi medical, kaminya ling'ie adundo, kaminya ling'ie korji, kamithiedhe nyithindo, kamithiedhe tuoche mag mine kata kuonde ma mine nyalo konyore. Abiro hakikisha ni kuom sub counties waboro wagero sub-county hospitals. Osiptende nyaka bed gi yedhe nikech sani gionge yedhe. Kato dakteche mana kaka wacho ka. Dakteche nyaka chul, joma tiyo hospital nyaka chul, ok ni kiny ka kiny ji ogomo. Kaluwore ni yuto mar kaunti ma Homa Bay bende oyiengore kuom omenda mag osuru ma ichoko kowuok kuom johala. Ng'at madhi bedo gavana nyaka koro keto kenge mong'ith mar bero lwasi mar ohala ne jopiny. Gladys Wanga osingo chugo agulu ne joriemb apiko kod jowaswekra mondo mi omigi yot. Economic empowerment mar minewa, economic empowerment mar yudhewa. Kapod waloso kembe ma wadwa nondike jowagi, boda sector nyaka wa empower. Nyaka waneni sani gi kaw loans moko kuonde go to mani malo kabisa interest. Koro nyaka waket fund. Wadwa keto fund mar $1,500,000 ward ka ward. Mondo jo boda obed go gi konyruok. Odhi bedo a total of 200 million in the county. Evans Kidero wacho ni gima nego chuny johala gin yore maricho mag choko osuru. Ing'eni Homa Bay en manual, pod gitiyo gi manual systems kaka ne chon. Nyaka waket technology mar computer ma gik moko itimo e computer
pesa ichokogi e kompyuta, pesa itiyogogi e kompyuta. Mano gima mokwongo, nikech ka ok iketo systems maber, to ji pod biro malore amala. Konwang' ka ng'ato okwalo pesa county, ka ng'ato okawo pesa county, onge thuolo monya yienego bedo kanyo kata na odiechieng' achiel bang' mano. Nyaka watiek mibadhi, jomibadhi te nyaka wuog e county. Gweng' mani kod chiemo moromo en gweng' momeo, to nikech oganda mathoth ma Homa Bay ngimagi kod yutogi oyiengore pur, kendo pur en achiel kuom tije mag piny owacho mag gwenge. Jolar kom gavana lero chenro magin go. Nyaka wabed gi kigoto maize meal, nyaka watieki animal feed, nyaka watieki mano weche mag pur, nyaka walosi kendo nyaka warie. Wabro miyo jopur kodhi, wabro miyo gi fertilizer e nengo modok piny kendo nengo moyweyo, mondo wakacha maber ma kik wabed gi kech kata nikech kayowa. To chenro mage magin go ne oganda ma jo Homa Bay e weche mag pi gi somo. Sama wantie 21st century, ok onego bed ni miyo chi osaparo kiny kodhi manyo pi. Owuotho kata kilomita 5 kata kilomita 6 kodhi manyo pi. To bende e taunde wagi e bombe ok nyal bedo ni ji bedo e utegi maonge pi. Pi to gineno gi wang'i, lakini gionge pi kuom dweche 3, kuom dweche 4, kuom dweche 5, kuom dweche 6. Wadwaro ni mondo walos wach mar pi, mondo waneni onge miyo mawuotho moingo kilomita 1 kadhi manyo pi. Nyaka wabed gi gik miluongo ni ECD centers. ECD center nigi classrooms, ECD center nigi kama nyathi nyalo dhi, child friendly toilet, kama nyathi nyalo ninde samoro ka dipo ni koro ool. Wang'eyo ni pi en ngima, to ni en gima otamogi ni bill mar go pi, mar stima mar go pi, ma en $10 million kende, to otamogi chulo to county to nwang'o chiegni $900,000 dwe ka dwe. Wabro gero ECD classrooms 900, mwakete desks. Jopuonj mapuonje ECD osebedo katiyo mana contract. Wabro keto mondo ndiki permanent and pensionable mana kaka jotich moko matiyo ne county government. To nikech siasa en kwano, ka gima duong' ming'iyo en kaka jachung' nyalo lombo kwan mathoth mag jogo ombulu. Jalony e weche mag siasa Dan Kano Jwang' wacho ni siasa mag gwenge kod dhoudi kanyakla gi tich mar ng'ato e moko kuom gik madhi yango jaloch e kom mar gavana ma kaunti ma Homa Bay. Jakarachuonyo dhi bedo gi identity ariyo. An jakarachuonyo, to an ja ODM. Koro kigolo ODM, to pod unya wuoyo ka jakarachuonyo. Koro jokarachuonyo gineno ka giwacho ni wan ka jokarachuonyo, wan wanene kama. Wan ka josuba, wanene kama. Especially ka ji oseyie ni wan to koro karero ng'enywa wadhi miyo jakom Raila Odinga. To koro modong' ka en to wan ka jokanyamwa. Wan tang'o wayude sirkende ariyogi. Ojwang' bende yango kaka loch nyalo yudore. Kidero chalo ywech manyien, ma weche mang'eny ma timore Homa Bay pok omiene ahinya. To wanga be wacho ni an ywech mong'e konde kaka iwacho ni. Asethathni gi minegi. Jogi te kelo gik ma unique. Ka ji ojok ni dwaro Homa Bay manyien, to samoro ginyalo neno ka Kidero kelo Homa Bay manyien. Ka ji ojok ni yawa, Nyawang'aya ni en part of our history, to kendo en part of history maber, nikech nitie gik moko achiel ariyo mosetim. Kasto dhi oyudo running mate be mong'e siasa. Koro miyo aneno ka ji ariyogi nigi teko gi mbi. Kaka sani josiasa goyo kwano ka gilombo jopiny, e kaka jopiny bende nono singo magi ka giyango jachung' mani kod chenro mabeyo manyalo biro loko ngimagi. Ka duoko to biro yudore debe tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom lipot moyiedhi kendo monon moluma kare. Yiero kore mar jogo mantie kaunti Homa Bay mondo mi giyier jotelo kochop tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka ong'ado tong' wadhi Kisii. Tulo mweche gwenge mag Itumbe Bobasi e kaunti ma Kisii bang' ng'anyo mane obagi mar kweda pisas mag IEBC nyuolo lweny. Obila ochopo mar kedo gi tulo no ka sani Crispin Otieno miolera achiel kachiel kaka weche chalo kata nobedo e kaunti ma Kisii. Chris, erokamano kuom riwori kodwa e weche manyien mag Migago. Yangono ni to chenro mar ng'anyo mano bagi ni ne en mar ang'o, to ang'o mano kelo tulo, to nyaka gie sani ang'o madhi nyime?
mana kamano antiere e apaya mawuok Kisii kochimo Kilgoris kama daka mokalo kuom seche ariyo mokalo apaya dino odin kod jopiny mane timo ng'anyo ka gikwedo atua mar jogo motelo ne weche yiero kata jotend IEBC mag gwengegi ma Bobasi ma notimo welo mag jogo ma onego bed ni tiyo gi IEBC machalo kaka jogo miluongo ni clerks kaachiel kod presiding officers. Giwacho ni eti welo no notim yor ma ok oluwore kod chike mathurka. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ne ng'anyo chakore kar saa 6 kama obila moro achiel bende wacho ni oyudo hinyruok marach kendo tere kar thieth moro e boma ma Kisii kaluwore kod kite mane bare e gwengegi. Kendo waloso go obila ma bende nyaka sani kata obedo ni kama ntiere ni weche chalo ka gima okwe, kata kamano e gwengegi obila pod dhi mbele kod lauji gi iro malungo wang' mar neno ni eti tulo no okwe kendo gima kamano kik timre gwenge ma wantiere ni ma Itumbe. Polise kane wawuoyo godo giwacho ni eti kata obedo ni jopiny ni kod ng'ur, gidwaro ni mondo jogo mani kod ng'ur odhi e apise mag IEBC e gwengegi mag Bobasi mondo mi gilosi kata jotendgi olos kod jotelo mag IEBC mondo giler kaka ne gineno. Kata kamano ne wabed temo wuoyo kod mama mochung' ne weche IEBC e gwengegi mag Bobasi ma en Rina Chebet no nyisowa ni eti welo makamano ne gitime yo makare. Kata kamano ging'eyo ni kinde ni kinde siasa kendo jo siasa nyalo timo gimoro amora mar neno ni eti gi duol no mar IEBC nying gi okethore kinde gi mag siasa. Omiyo en weche ma pod wamedo fuato machiegni ka ang' ochopo kar saa 10 saa 1 kendo kar saa 3 ka nyisu gigo mo otimore e gwengegi ma Itumbe e kaunti ni ma Kisii mane kedo jopiny ne kedo mager ahinya gi jotend obila ma bende otiyo ahinya kod iro malungo wang'. Kata kamano en weche ma pod wafuato kendo ang' ne wanyis joneno magwa mag Ramogi TV gino ma atimore e gwengegi mag Bobasi kama iluongo ni Itumbe. Erokamano Chris kuom waler machal kamano kaka isesingono wang'e ni kochopo weche manyien mabiro mago makagi kacha kata mag otieno obiro gi thuolo mar neno kaka ng'anyo chalno nobedo to kod bende yango gigo ma ne otimore kinde ma ng'anyono ne dhi nyime e gwenge mag Kisii. Erokamano Chris kuom loso koda kodhi nyime moko kuom jotend alensi machon mane osedhi rutaya koro golo kwayo makene jatend piny Uhuru Kenyatta mondo ne ni ochulgi omenda mag aheri mag dhi yweyo mane osekalo kod Senate. Kata kamano onge gimoro amora ma giseyudo. Kane giloso kiny ma kawuono kod Ramogi TV, jotend alensi go kotelni kod Samuel Nyabinda wacho ni gikalo e matek kendo thothgi osewito ngimagi kaluwore kod chandruok. Jotend alensi go mane otiyo kindiga ma 1963 nyaka 2013 nyiso jatend piny ni kapok ndalo ne mar apisi orumo otem matek mondo dhirnegi chudono. Councillors pod ni piny e ribuokomwa ma national Mayor Kihara to gi jakomwa mar county Councillor Gut wasewuotho e Senate. An kaka committee asebedo kwa wuothe e Senate to onge ler mwaseyudo. Omiyo wakwayo ker ni kodhi e yweyo owe mise mar ni councillors manotiyo chakre chako Uhuru makendo manyokelo nyaka devolution koro wawuocho ni wan gi loje gwenge. Oparwa councillors moko Nyasaye osekawo kane wachako ngwejni kamotinga kech chieng' emane man Nyanza region coordinator. Councillors machon to kaka nobolgi ka pany kech pany ng'eni diere ma kech nitie piny en kata tie dero kama ni nenega minyalo yokie bel onge nikech bel miyoko onge. To councillors gi emokelo devolution. Councillors gi mang'eny osetho. Councillors mane oyudo pesa matin monyiewo mtokni noduoge ndigni magichako gi e ndiga magiduoge tielo. To mano ok ber ka jatelo kweche gwengi. Wan mani dala gimoro ma anyalo timo sani onge. To kane wanie council to ne watelo ni ji duto. Omiyo akwayo mana ni gik ma jo councillors weto osewacho mondo chop kare.
Riwruok mar okinde LSK otelo eloso riwruok maduong' mar kinera tich ji mosebed kinego aoyaye kod ji mageno ni gino bila ma pachoka. Riwruogno singo mar wuotho kod jonyuol jomane owito ngimagi katolal e yo ma pod ok oyangi ne oni gidwaro tichgi kendo piny owacho chulogi kaluwore kod chik. For a long time, the mothers and the survivors of extrajudicial killing and enforced disappearance have lacked a voice. But we say from today, this coalition is going to give them a voice. As a society, we are going to look at the documented cases and the undocumented cases and initiate a national campaign against extrajudicial killings. Nyakwara mkajwangero kamano komedo kete Ramogi TV kaka pile jogma bende loso kodwa anoku wacho weche mathoth ahinya to kotenore gi report mar George Bati anoku duoko ka kendo wacho ni umor kaka Ramogi TV okelo kendo miyo jogo thuolo ji duto malaro kom Governor County Homa Bay thuolo morombi gi losi mano uru nyambo kasike kaintero Ugis iwacho ni koro modong' en ni mondo jopiny oyiera joma gidwaro. Ramogi TV anyawaro lweny mar Semelunga wacho ni Sonko kwewie okochuno ni nyaka hotel thuolo pod biro nyime kanyo kamano kuom kete Ramogi TV. Atiri ng'at ma bende iluongo ni Benson Otieno wacho ni en kachiel gi Rose Anyango gi Terence Arnold gi Roman Gift giwacho ni gineno makare ka gintiere gwenge mag Jimo Nyakach Kameso kachiel kod Adori Chokdana. Umori kaka Ramogi TV kelo nu weche manyien mawuok e kor gwenge inyato mag Luo Nyanza miong'e duto matimore kamano kuom kete Ramogi TV kikidhi mabor nyakwara mga jong waduogi weche mag tuke. Chenro en penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu Matayen and Ruth Otieno. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Pur osebedo wala maduong' e pinywa kaka jo Kenya.
ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ing'eni kawuono tapki ochako mingi mama chielo. Akwai ni